Namba mar 07 26 94 38 15. Ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building, 4th floor, Kijabe Street, kata ywa tole namba mar 011 09 22 773 kata 07 85 40 38 20. Ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor, Oginga Odinga Street, kata ywa tole namba mar 07 28 06 87 86. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Mana kamano indo nyakwa Ramogi, dakika gin 6 mosekalo tok saa 11 mar okinyi, wayawo chenro kod alam. Hello Ramogi. Opak Yesu Ruoth. Opak Jawar. Walemo. Erokamano Nyasaye mochwe polo gi piny, mochwe nam kod gode gi gik moko duto te. Nyasaye mantie nyoro kawuono kendo mosiko manyaka chieng'. Chuny opaki odendi oting'o nyingi malo. Ogoni erokamano nikech okinyi maber mar Sabato, Ruoth miyawonwa piny nono gi gima wachuli. Waketo chongwa e lowo Jehova Nyasaye mondo wating' nyingi malo nikech owinjore watim kamano wa joma oyudre ka ngima odiochieng'ni. Erokamano nikech wini Nyasaye misetimone maber. Oyudore kongima kendo bet mondo mi owuo kod jogi misekete e lwete. Wuoro maler yie imak lwete bed kode ane malo Nyasaye miye rieko Jehova Nyasachwa mado tago jogi mana kaka Solomon nokwayi. Mano emomiyo odiochieng'ni akawo ji duto te akawo aketo e lweti. Nyasaye ma ok lokre nitie joma nolemo nyoro moko dwa lemo kawuono moko lemo kiny. Magi duto te gin jogi kendo nyingi emiting'o malo. Wagoni erokamano kuom mano. Yie yie yo makende mondo wakaw mine matuo, joma tuo, joma nie osiptende, joma nie ude e udi. Jehova wakaw waket e lweti. Nyithi sikul man dala ka Nyasaye, gibe nyaka walamnegi ndalo duto te. Chielgi waketogi kare e lweti kokalo kuom remb Yesu Kristo ma jawar. Erokamano ne jogi manyalo wuotho ka fuyo e kor polo mane ndara mane nam, gin be wakaw gi waket e lweti. Piny Kenya mangima be wakaw waket e lweti. Ng'ato ka ng'ato odiochieng' mar kawuono wakaw waket e lweti. Nyingi mondo oyud duong' kokalo tung' Kenya te, tung' piny te, kamoro ka kamoro ma jogi nitie, nikech in Nyasaye ma jaloyo. Program duto te ma Winnie dwa timo ka Nyasaye, kapok otimo, Jehova in ema mondo itelie. Nyingi mondo oyud duong' wagwedhogi, yaw mbapgi kendo ipong' atong'agi. Migi hera Nyasaye ma dhano ok nyal pimo mayud tutne kod lachne. Nyasaye chung' kode kendo gwedhe. Ode duto te Nyasaye ya kaka waketo e lweti. Pare kaachiel kod gi nyathine Jehova Nyasaye. Pare gi jodalagi duto te. Pare gi joma gitiyogo. Pare gi osiepene te Nyasaye. Chung' kod Winnie Nyasaye alamone kendo agwedhe. Kubed nokalo weche machal nade Jehova, in ibiro kalo kode. Nyasaye moko lokre moko. Emomiyo agwedhe kod okinyi sani kaka jatichni. Ng'ato ka ng'ato mogo chonge piny mondo mi nyingi duong' odiochieng'ni. Nyasaye chung' kodgi. Nyingi mondo oyud duong' ami para, para kod ode kendo ipar gift. Nyasaye miye ngima ichung' kode. In e Nyasaye manyalo kelo ngima kama ngima dwarore. Erokamano kuom winjo alamowa kod okinyi sani. Wewe wachak kodi nyaka ang' watiek kodi. Nimar Nyasaye kaka jatichni e nying Yesu Jawar. Amen. Amen. Erokamano ahinya. Amen, amen, amen. Nyasaye mondo ogwedhi Winnie. In bende ogwedhna okinyi ma kawuono. Happy Sabbath. Happy Sabbath minwa. Erokamano ahinya. Mano kanyo indo Sophie mar Homa Bay oyawonwa chenro kaendi kod alama kaka pile mayawonwa chenro kwaya mar Great Hope donjo ka kod wer mar ne abayo yo. Ne abayo yo mi ageno kuom mwandu mag pinyni marumo kendo kadho. Ne atwera kuom nyiseche manono, kamanyo kuma de ayude konyruok. Ne amwomora e timbe mamono mana ka faras lweny mochodo kochiko wasigu. Wang'a ne odinore kendo ne ok anyal neno jasigu Satan nochikona obadho. Eka ne aywagora ni Yesu kidi mane jogedo odagi. Mi nowinja, ne oresa, mogola e bugo maricho. Ne abayo yo, mi ageno kuom mwandu mag chiko wasigu. Wang'a ne odinore kendo ne ok anyal neno jasigu Satan nochikona obadho. Eka ne aywagora ni Yesu kidi mane jogedo odagi. Minowinja ne oresa mogola e bugo maricho. Anapako sana jadolo maduong', onge moro manyalo pimo gi Yesu, en ema noresa. Kapong' gi richo, we adende, we apak nyinge, mondo ne giherane tut Nyasaye to ber, anadende manyaka chieng'. Anapako sana jadolo maduong', onge moro manyalo pimo gi Yesu, en ema noresa. Kapong' gi richo, we adende, we apak nyinge, mondo ne giherane tut Nyasaye to ber, anadende manyaka chieng'. En ang'o modong' manyalo tami tiyo ne Yesu e ngimani duto onge kata matin. Noseluoko richowa duto gi rembe, koro wan thuolo bi wapak nyinge. Dongo bero ng'won Nyasaye nyalo duto nomiwa teko mar kedo gi jasigu kinde duto. Herane nouwa miyo kwana podhi, kendo kwageno kuome wanadag e ngima mayom. Enomiwa rohone mabiro tayo ngimawa e kinde duto mag chandruok. Minoreswa, ne oritwa, nogeng'o masiche duto mag piny. En ang'o modong' manyalo tami tiyo ne Yesu e ngimani duto onge kata matin. Noseluoko richowa duto gi rembe, koro wan thuolo bi wapak nyinge. Dongo bero ng'won Nyasaye nyalo duto nomiwa teko mar kedo gi jasigu kinde duto. Herane nouwa miyo kwana podhi, kendo kwageno kuome wanadag e ngima mayom. Enomiwa rohone mabiro tayo ngimawa e kinde duto mag chandruok. Minoreswa, ne oritwa, nogeng'o masiche duto mag piny. Anapako sana jadolo maduong', onge moro manyalo pimo gi Yesu, en ema noresa. Kapong' gi richo, we adende, we apak nyinge, mondo ne giherane tut Nyasaye to ber, anadende manyaka chieng'. Anapako sana jadolo maduong', onge moro manyalo pimo gi Yesu, en ema noresa. Kapong' gi richo, we adende, we apak nyinge, mondo ne giherane tut Nyasaye to ber, anadende manyaka chieng'. Anapako sana jadolo maduong', onge moro manyalo pimo gi Yesu, en ema noresa. Kapong' gi richo, we adende, we apak nyinge, mondo ne giherane tut Nyasaye to ber, anadende manyaka chieng'. Anapako sana jadolo maduong', onge moro manyalo pimo gi Yesu, en ema noresa. Kapong' gi richo, we adende, we apak nyinge, mondo ne giherane tut Nyasaye to ber, anadende manyaka chieng'. Anapako sana jadolo maduong', onge moro manyalo pimo gi Yesu, en ema noresa. Kapong' gi richo, we adende, we apak nyinge, mondo ne giherane tut Nyasaye to ber, anadende manyaka chieng'. Aonge gi luoro kalando nyingi e pinje duto, kuonde te michika ok nadok chien, anadhiyo kata kadho e hoho mar tho. Anating' nyingi man gi teko e pinje duto, kuonde Kuonde duto michika Anating' nyingi man gi teko e pinje duto Kuonde duto michika Aonge gi luoro kalando nyingi e pinje duto Kuonde te michika ok nadog chien Anadhiyo kata kadho e hoho mar tho Anating' nyingi man gi teko e pinje duto Kuonde duto michika Anating' nyingi man gi teko e pinje duto Kuonde duto michika Era e Yesu ora Tikona jadolo e pinje te Mondo aland wachni mogero ng'eyo Tikoda jawar Wachni mangima notaya kendo rita Seche te kama nade ma ichika nachopi Jehova mondo aland wachni Era e Yesu ora Tikona jadolo e pinje te mondo aland wachni mogero ng'eyo Tikoda jawar Wachni mangima notaya kendo rita Seche te kama nade ma ichika Iluongo ni Victory SDA Kisumu kod wer kanyo mar aonge luoro, aonge luoro kalando wach Jehova Nyasaye. Aonge luoro ka wabet e tiend musalape okinyi ma kawuono e chenro ni endi mar kogwen sabato. Aonge luoro nikech Ruoth Nyasaye ema osetelonwa mwaneno odiechieng' mar ariyo e dweni mar aboro. Wadwoko ni erokamano. Tudri koda kaendi nyakwara mogedwa ni mondo mi wadonj kaendi e lesson ma kawuono chenro mar nono ndiko. To inyalo chwalo ote magi mag sabato kokalo kanyo endo Facebook page marwa ma en Ramogi FM, X handle marwa at Ramogi FM. Inyalo orona ote mane machuok kokalo kanyo Instagram page marwa ma en at Ramogi underscore FM, kaachiel to koda TikTok page marwa kata Facebook page mara ma en Winnie Oduor Nyaka Puonja. Nyisa kanyo eko jogo madiher oronegi ote mar sabato maler okinyi ma kawuono. Abiro kawogi achiel kachiel tok weche manyien ma sa 12. To gi e thuolo ni endi yiena mar mondo mi arwak jodolo magwa achiel kachiel. Yiena mar mondo mi orwak jodolo magwa mar mondo mi wayud kaendi leson okinyi ma kawuono machiegni. Ero uru kamano nyithind Nyasaye. En sabato maler kendo okinyi ma jaber ma Nyasaye omiyowa mondo wachak warom e migawo ni mar nono ndiko ka waduto warwakou ni machiegni uru. Kuom jumbe 13 ma nyocha wachako, jumbe 3 mokalo, wadhi nyime kod puonjruok e bugni mar wuok ka waporo wuodhwa madhi e the promised land kaachiel kod wuodh nyithind Israel mane giwuok godo Misri ka gidhi e piny mar Canaan. Kawuono wan e puonjruokwa mar 5 kendo okinyi ma jaberni Nyasaye omiyowa kinde kendo omiyowa thuolo jotichne ma osetimo kinda e tijni. Wayudre e studio ka gi jakwath Samuel Ogum ma wuok Nairobi Central SDA Church gi dala kucho owuok Nyaburi SDA Church Gendia. Jakwath mos nyithind Nyasaye. Okwe uru nyithi Nyasaye. Okwe. Eka wan kod owadwa Stephen Otieno Agwa gi dala kucho owuok Osaku e Kenya Lake Conference Nairobi ka en Kariobangi Central SDA Church. Jakwath mos nyithind Nyasaye. Oyawore uru nyithi Nyasaye. Oyawore. Wan bende gi jakwath David Odote wuoknwa Kariobangi SDA Church Kariobangi East kata Kitadhuru gi dala owuok Marowo Pala Koguta District Lake Victoria Field. Jakwath mos nyithind Nyasaye. Oyawore uru joka Yesu. Wan bende gi Elder Saronge ma wuoknwa na Starehe SDA Church gi dala kucho owuok Yago Kuoyo Yago e bo Angugo District mano Lake Victoria Field. Mos nyithind Nyasaye. Oganda Nyasaye amosou ni oyawore uru. Oyawore. Eka kawuono bende Nyasaye ogwedhowa wan kod jatichne Josephat Juma. Oh, Jafeth Juma Ausa mawuoknwa Midoti SDA Church mano Migori kocha. E field manochak manyien ma iluongo ni Southwest Nyanza. Southwest Field. Nyanza Field. Jatich Nyasaye mosi e nyithind Nyasaye gi. Amosou ni okwe uru gokinyi ni. Okwe, an bende an kodu ka Charles Odoyo, awuok dala kucho Mirogi SDA Church, Nairobi ka, an Dagoretti Corner SDA Church. Amoso ni okwe uru. Okwe. Amen. Kendo machiegni uru. Kawuono wapuonjore e puonjruok mar abich ma thuon wach wacho ni Pasaka. Kapok wadhi e puonjruogno, wakwayo mondo jatich Nyasaye Odote mondo olem kodwa. Wagoni erokamano ahinya wuon ngima kuom ng'wono maber mitimonwa. Iseritowa imiyowa teko mar yueyo otieno. Ichak iyie ichiewowa kendo wabiro e studio ka jowar mondo mi wanyal go mbaka e wecheni man gi nengo mamiyowa teko mar lokore wabedo nyithindi. Nyasachwa kwachak ichak kodwa itelnwa kendo iparie jowinjowa kama nade ma gintiere. Wachni mondo inyal riwowa kanyakla ka ikone pinyruodhi mokayo machiegni e nying Yesu mowarowa. Amen. Somowa wuok e buk mar Wuok 12, Wuok sura 12, wes 26. Abiro chako gi loko mar ratil mawacho kama: Kendo nobedi ka nyithindu nowachnu ni, tiend tim ni to ang'o kuomu? Eka unuwach ni, ma e misango mar Pasaka mar Jehova manokadho kuom ut nyithind Israel e Misri kanogoyo jo-Misri kanogoyo kanogoyo jo-Misri ka kanowaro utewa mi jogo nokulo wigi ne gilemo. To kwabiro e loko mar kilo, loko mar kilo 12 wes 26 owacho kama: To ka nyithindu nopenju tiende, to unudwokgi ni, en misango mar Pasaka mitimo ni Ruoth Nyasaye nikech nokadho ut jo-Israel e piny Misri konego jo-Misri to oweyo miechwa. Kane Musa otieko wuoyo, jo-Israel nogoyo chonggi piny molemo. To kwabiro e loko mogik, to owacho kama, loko mogik 2019, kendo ka nyithindu nopenju gima tiend sawo ni en, to nyisgi uru ni en misango mar Pasaka mitimo ni Jehova Nyasaye nikech nokadho ut jo-Israel e piny Misri konego jo-Misri to oweyo miechwa. Eka ji nopodho auma molamo Jehova Nyasaye. Ma Ruoth Nyasaye gweth somo. Erokamano nyithind Nyasaye. Ayudo wach moro kawuono kwasomo bugno ero ni Nyasaye puonjowa tiend Pasaka mar adiera kendo onyisowa ni Pasaka en misango mitimo ne Nyasaye ka iyango tich manotimo kokalo ut nyithind Nyasaye mane oyie kuome to odhi okelo masira e ut jo-Misri mane odage. Nyathi Nyasaye kare kawuono kwa celebrate Pasaka to nyaka wang'e ni wa celebrate e yo mane. Sa ma koro nyithind Nyasaye wuok godo e piny Misri oromo kendo juma mokalo nyo wayudo ni kare Nyasaye kadwa timo gimoro to nyaka okwong olandi kendo nyaka okwong onyis jotichne ma jonabi mano Amos sura 3 wes 7 to noselando ne Farao gi jo-Misri ni nyithind Israel nyaka wuogi Kendo kane obet notamore kamano, juma mokalo ne wayudo kotiyo kod okange 9 kotemo yango negi ni en e Nyasaye maduong' kokedo kod nyiseche manende giketo genogi kuome, ae bang'e odil kodgi e okang' mane oparo ni kaber. Ok ni noparo ni kaber, but Nyasaye nong'eyo ni ne onego bed ni miyo jo-Misri neno duong' mar Nyasaye kasto giyie nyithind Israel dhi lamo Nyasaye kaka Nyasaye noluongogi. Nyasaye seche duto ni kod dwaro mar mondo mi omiwa rieko kod winjo mondo mi wanyal timo gima ber. Koro chandruok ma dhano bet godo en ni seche moko wabedo kod chuny mapek ma mondo mi watim gima berno bedonwa matek. Koro giko mar wechegi duto en ni wang'eyo gima ber monego watim to di mang'eny watamore mondo mi kik watim gima berno. Tiende ni Nyasaye oseluongowa mondo wanyal ikore ne wuok e pinyni mar richo kendo wang'eyo kaka onego wawuothi mondo wawuog e pinyni to dhano otamore timo mana gima ber. Koro giko mar wachni owacho piny kanyo ni yande di mang'eny tamruok mar ng'ato achiel mar mondo mi otim gima ber ma Nyasaye dwaro nyalo miyo consequences mag gik matimore mag gik maricho lwar kuom oganda mang'eny mana kaka notimore e piny Misri ni Farao kende ema nodagi to ka masiche nobiro to masichegi koro odhi olwar kuom nyithind Israel. Agombo ni mondo wadwa Saronge, Nyasaye dwa golo nyithinde to adwaro ni mondo watud wachni gi wach ma juma mokalo ni nochako wach ni koluwo kit chwech omulo mos mos kobiro e buk mar Ayubu jachien kwayo rusa mondo odhi odil kod Ayubu to Nyasaye kone niya mula mula mwandune mula mula ringre lakini chunye to kik itimri nade kik imul Nyasaye osemulo piny Misri momulo nyaka nyithind Misri gi buche ogik e ringregi to nitie kamogik ma koro dwa ni komulo tidhi wegi mondo gidhiyo masira achiel mogik. Erokamano jatich Nyasaye. Waneno e juma mokalo gima notimore ka Nyasaye duoko Farao. Oduoke omiye duoko ochiko. Duoko mokwongo ma en masich remo, duoko mar ariyo masich ogwende, duoko mar adek masich kikun, duoko mar ang'wen masich lwang'ni, duoko mar abich masich tho mar jamni, duoko mar auchiel en masich tuo mano, eh, mag buche manomako oganda jo-Misri, duoko mar aboro masich pe, kasto wabiro e duoko mar ochiko ma en masich mudho. Mudho. Iketo maler ni Nyasaye ok tim gimoro mokonyiso jonabi. Misri konowa koa e buk mar Amos 3 wes 7. Mae e kaka Nyasaye be notiyo gi Musa ka ofwenyo ne Farao gik madhi timore. King'iyo duoko ochiko mokalogi, ne gin gi pattern moro achiel. Kane Musa dhi nochako ni we joga, Nyasaye wacho ni we joga mondo odhi olama. Magi duto te notamore. Duoko masira mogik ma en duoko mogik ni to koro ok bi kamano jadolo. Obiro gi pattern mopogore. Kisomo wuok 11, kisomo wuok 11, ada mana dhiye wes 2. Koa wes wes 1 kanyo, to nitie kuma nadani awachi. Ka Nyasaye wacho kama niya, Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa niya, koro odong' masira achiel ma abiro kelo ne Farao gi jo-Misri, eka noweu udhi, to ok mano kende, to noriembu mana kaka ng'ato mariembo chiege. Ni koro Nyasaye wacho niya, asebedo kasayo Farao mondo owe joga. To koro masira madakeloni, duoko mar 10 mogik madakeloni, en duoko madhi miyo weu, to ok obi mana weyou, obiro sayou kendo obiro riembou, ni kuyie to wuoguru, mana kaka ng'ama riembo chiege nyalo timo. Maa ema kelowa e duoko mogik mar tho mar nyithindo makayo. Mano kelo ywagruok e piny mar Misri, ywagruok mapok none be ok bi ne. Maa e gima kelowa e duokoni. To nitie gimoro ka mana adwa ni wahingi. Ang'o miyo wach duoko mar 10 ni mogik? King'iyo watemo tude gi chike 10 mane Nyasaye ochiwo. Kowacho ni ma nyiso niya, ma en gimochopo kare. En koro Nyasaye nyiso ni koro ogik ma koro atieko tich. Nikech masira madhi keloni ni en masira madhi miyo mondo iwe joga owuogi mondo odhi otimre nade, odhi olama. Emomiyo Nyasaye paronwa niya, jawinjo, ni en Nyasaye mo ki adani wang'i ane Jeremia 9 wes 24 macho ni to ng'ato madwaro sungore to mondo osungre mana nikech ong'eya. Ang'o miyo Nyasaye tudonwa wesnegi ka? King'iyo kaka Farao ne sungore, kaka wiye ne tek, Nyasaye koni mago gik manono nikech an kod duoko madhi miyi ni dhi koni ni kare an Nyasaye ma moningo lam. Nikech juoke mane isegeno asago gi tuo ma ok nyal konyi, gin be giseting'o badgi. Koro Nyasaye konwa ni kare ma e gima oningo watim. Oningo wang'e ni en Nyasaye moloyo gik moko duto mana kaka be Mika nikech sa adwa natiek gi Mika auchiel wes aboro nikech ma to koro gima Nyasaye be kelo go go machiegni ni kare wan joka dhano ang'o moningo bed ni watim king'iyo Mika auchiel wes abiriyo wacho niya to in dhano Ruoth Nyasaye osenyisi yo maber moningo iluw Odwaro mondo itim gik makare kendo ihed ji gi, gi, ng'uon, gi, eh, gi ng'uono bende iluor Ruoth Nyasachi gi chunyi mamuol. Ma e gima koro somo mwasomo ni onego konywa. Waneno kaka chuny Farao ne tek. Waneno kaka Nyasaye Farao nochayo Nyasaye. To duoko mogik mar nyithi, mar tho nyithindo makayo ni koro kelo pache machiegni. Koro fwenyore ka Nyasaye e janyalo. Emomiyo wan be kaka Jokristo, ang'o ma Nyasaye dwaro kuomwa? Gimoro achiel kende, ni oningo oningo wanyis yo maber, osenyiswa yo maber moningo waluw, kendo odwaro ni mondo watim gigo makare. Mano otamo Farao timo. Kendo odwaro ni mondo waher ng'wono, kendo odwaro ni wabed gi luoro mogundho e nyime. Erokamano. Erokamano jatich Nyasaye. Ayudo ka Nyasaye kare en Nyasaye ma jang'wono. Ni kata obedo ni otimo gik matimore to gigi itimogi ei ng'wono. Ma emomiyo kapok okelo masira mogik ma koro omulo kabisa, omulo, ing'e ni tho en gima lit ma kiwinjo ni tho emogik to thono en gima ji ringo kabisa ma kata kineno nobiro sani tiwacho ni aa kata ni ng'ol tibiro temo miringi miyomb tho. Omiyo kapok otimo ma to okelo darkness, okelo mudho kuom ndalo adek. Mudho Nyasaye okelo mondo jo-Israel obed gi thuolo ma ok gine, jo-Misri sorry, obed gi thuolo ma ok gine gimoro amora nyaka Farao ni, mondo ginyal fwenyo niya, Nyasaye kende ema koro ginyalo nwang'o thuolo mar wuoyo godo. Tafwenyo ni pod wich teko nobedo abeda ma bang'e to koro Nyasaye koro iko Musa kendo nyise ni koro dhiyo nikech mogik ni to koro nyaka dimule kendo kosemule to nyaka owe nyithindwa odhiyo. Kane wadhi e buk mar wuok sura 12 ka jakwath ogum to ayudo ka koro iiko jo-Israel masira ma mogik to pok obiro to osewacho acha ni adwa wuotho awuotha ang' gotieno kendo bang' wuothno to ywak dhi bedo ywak ma pok otimore koro iiko jo-Israel mondo mi seche ma ang' itimo masira mogik to gin bende giyudo thuolo mar wuok. Adwaro ni mondo iwuona kuom Pasaka kod wach moro mokel kanyo ni geng'ruok mar ringruok kata chang mar ringruok nikech ka jomoko tho to jomoko Nyasaye omiyo thuolo mar chango. Wuona e wach mar Pasaka ni koro kidonjo e buk mar wuok sura 12 kaka ne giikore mondo gin Nyasaye okalgi. Erokamano jakwath Charles Odoyo, erokamano Principal Sarongo, erokamano jakwath Aus, jakwath Ausa, erokamano jakwath Odote Ojuka, erokamano jakwath Steve Agwa. Mana mapiyo piyo, kaka dhano paro opogore gi kaka Nyasaye paro. Waneno ka eni ka jogo jo nyithind Israel koro iiko e tieng' mogik. Tinyiso ka wan kaka dhano de waparo ni to ere kaka wanyalo pondo gi nyithindo kata wanyalo pondo gi mon ma ka ma yach kata wanyalo pondo jodongo kaka igologi e piny Misri. Mano e kaka pach dhano ogik. To Nyasaye noseyiero kendo nong'eyo gimobiro timo koiko nyithind Israel mondo ochak wuoth. Mano emomiyo nokonegi ni kapok uwuok e pinyno pod un Misri, adwa timo adwa ni mondo abed kodu e winjruok. Winjruok mane gibed iluongo ni Pasaka. Pasaka en misango mitimo ne Nyasaye mitimo ne Nyasaye kobiro kobiro tieko ji, matiende ni nobiro tieko jo jo Misri mondo mi jo Israel to we ma ok otimonegi masira mar nek. Mano emomiyo iluonge ni Pasaka. Wayudo kae eni kwasome mapiyo piyo ni chiaye ne nitie mane iyiero. Chiaye nonyalo bedo nyarombo, nonyalo bedo diel, nonyalo bedo chiaye ma Nyasaye opuodho. To chiaye gi nichame, ni ne ok en chiemo mitedo, ne ok en chiemo ma Ne ok en chiemo michwako, to ne en chiemo mitedo molosi abula. Ne en ring'o miloso abula, to nibule te kendo nichame, igole ot ka ot, tichame matieke.